Eno diambo machielo nyakoro mgajuango diambo machieng Jumapil moro wake chendo ni maro Oimore sadek marotieno tarika 6 dweno mar 2022. Nyakoro mogien thuolo ma bende chenro mopogore dhi nyime piny Kenya pari ma weekend kata giko dira mokwongo mar dwe mar 11. Lydia kawuono nitiere gik ma omakore ahinya kod lokruok chal kor lwasi to kopogore gi mano ma bende diponi okelo pek en wach mar masira mar ndege motimore piny mar Tanzania ma bende iwacho ni kor lwasi ne ok ber ahinya. Kabende ji 19 nyakoro mgajuango osewito ngimagi e masira no. Kabende wach mwaluoni e yo makare sigo bende joriemb ndege ogome pacho kabati. Sama joriemb ndege gomo ni tire ywaruok marani gidok samoro ni koro gin por giwacho ni ok gibidok nyaka chop dwaro mane giketo. Sama magi timore nitiere romo ma bende dhi nyime e piny mar Misri ma itemo keti okenge mag rakruok kod lokruok chal mar kor lwasi mosemiyo weche mag oro bende otimo nduoko e pinje mopogore ahinya mago mayudore e tung mar Afrika. Te wacho bende medo mako dhoka nyakoro mgajuango oganda e gwenge mag Kiambu koro miyo nyithindo kong'o mondo mi wigi wil gi wachiemo bat nikech wach mar ngache. Kit machon an kada winjo ni joma madho kong'o gin jodongo mane ywa oseke to makoro donjo ma nyithindo emiyo mondo wigi wil gi chiemo nyakwara mogi ok ang'eyo ni ma to koro tut gi kanye ka kamano wayudo ne weche ma omiyo pek. I've booked my flight on a different flight, which now is quite inconveniencing because I have to travel tomorrow and I wanted to do it today. Achied nade podo kwa kojo wuoth kang'anyo majoriemb ndeke mar Kenya Airways odonjo odiechienge mar 2 kendo pod dhi nyime. Piny ngima bago romo mar lalruok ewi lokruok mar chal mar kor lwasi kae kaunti ma Kisumu jopiny pod ywak ewi midhiero mar muomruok mar pinam mayande omonjo mieregi. Wabigo miyoga chiemo gokinyi to ayudo ka rech otho e cages ma Kamulo Beach and Obaria Beach. And en lal maduong' mwayudo kaka jopidh rech chiegni cages 90 gi wiye. Jopith rech gi lony mar fish cage dhowedhe mokariyo man karachuonyo kwano lal bang' rech gi tho e yo magalagala. Machiegni nyakoro mgajuang jaloko marwa en Elizabeth Tieno bethuolo matudi kodwa wantiere namba maroto machoke na ria deka uchiel nono kabende wantiere mbui nyakoro mgajuang RAMOGI TV nyiso pachi kotendre gi magi moye kuna hinya to wechego motendre kod kech bati wacho kanyo ni nyithindo kore miyo yedhe mameroji mondo wigi wil nindo ter gi wigi wil gi kwayo jonyuol chiemo nyiso ne jonyuol ojony to nyithindo bende dwaro. Koro main wach maduong' ahinya mabende wan godo weche manyien odhiambo makawuono nyakwara mogi an nyinga George Bati bed kod wachakruok nyaka giko. Machiegni nyinga Lydia okay wachako kod wach mar ywaruok e wach no mar ng'anyo ma joriemb ndeke kama ywaruok e kind joriemb ndeke ma Kenya Airways ma oserocho chenro mag wuodhe mag ndege kambi no pod medo dhi nyime bang' winjruok tamore kind jotend KQ kod jotijego. Jatatije mar Kenya Airways Alan Kilavuka wacho ni lalruok e kind gi pok onyuolo lemo. Mana kaka duno koth lero no ng'anyo mag joriemb ndeke koro oken mana wich bar mar Kenya Airways kende nyakoro mgajuang. Ng'anyo mar joriemb ndeke mag Kenya Airways koro nyalo medo kawo thuolo malach kaluwore kod koso winjruok e kind joriemb ndekego kod Kenya Airways kata bang' twak ma osebedo chakore juma mokalo. Jatatije mar Kenya Airways Alan Kilavuka koro wacho ni wuoyo e kind jotend kamino kod riwruok joriemb ndekego Kalpa pok onyayo lemo kata matin. Kuom mano Kilavuka wacho ni KQ medo mana yudo lal. So unfortunately, because of their hard stance, because they have given us their original proposals without any meaningful concessions, we therefore have a stalemate. Our estimate yesterday was that we would be bleeding about 300 million, but that's only revenue. If you add the amount of money that we are losing because of accommodating people, connecting people to other airlines, and so on and so forth, not to mention the reputational damage that is causing this airline, it is quite significant. We will be able to tell the exact numbers maybe in a day or two. Ne kambi manyoch nigi lal mar omenda maromo siling bilion 9.8 e kind dweche 6 mokwongo mag higani. Ng'ikruok e chenro mag wuoth
makoro chopo dichieng' mar adek kawuono ok en ranyisi maber. Ranyisi ma bende neno e wang' jowuoth ma omoko kendo chenrogi mag wuoth rochore okang' makoro weyo Kenya Airways kod Wichbar mar manyo negi ndeke mamoko kata kuonde nindo kapod girito yore mamoko mag chopo wuodhegi. Ne moko kuomgi wuoth okethore kendo ok gimor kata matin. I've realized that I can't continue eating here because I need to know what to do with the travel. So what I've done now is that I've booked my flight on a different flight, which now is quite inconveniencing because I have to travel tomorrow and I wanted to do it today. And the biggest dynamic for this is because I wish they would have just decided, you know what, let's make sure all the clients have actually booked their flight and the KQ can actually have an empty space. Everybody's gone so that it can be easier for the management and even the government to take over. E ywaruogno, joriemb ndekego pod oniano ni moko kuom jotend Kenya Airways nyaka dhi dala kendo omenda mane chulogi manogolo oko higni 2 mokalo nyaka duoki. Dwaro ma jotend Kenya Airways bende wacho ni ok binyalore nyaka joriemb ndekego dog e tich. Like I said, our only two conditions are come back to work, right? Because what you are doing right now is unlawful. And then secondly, we are saying in your demands, do not ask for things that are outside your remit. Kata kamano, fungruok ne oneno chieng' Jumapil bang' riwruog jotije mag paw ndege chungo ng'anyo mane koro nyalo ketho chenro moro amora mag wuodh ndege duto ma pacho ka. Jotend riwruogno wacho ni gin bende gibiro mana bago ng'anyo ka tend Kenya Airways kosewinjore kod joriemb ndeke ma ong'anyo sani. We will wait until the issue between CALPA and Kenya Airways is resolved so that we don't distort or create confusion. That is the main reason why we decided to suspend our action yesterday, because people, I mean, of course, Kenyans and travelers, our customers would not distinguish, I mean, what is CALPA pursuing and what is CAU pursuing. So because of that, we have delayed our action. Kaka ng'anyo no medo dhi nyime, johala matero mwandu e pinje maoko kata moko kuom mwandu madwarore e ngima mag oganda kaka yedhe ma igolo e pinje maoko biro chako bedo manok ka pek mar ng'anyo mag joriemb ndekego biro medo landore ochumi mar Kenya mangima. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kora mugen ng'anyo bende pok ong'eni to brogi kanye batina no kaja piny Ghana. Nyiso jo Kenya no idhi mana malo kode kuma entie no. Jomoko ng'iso ni ya kwe mirimba ni ok abi kweyo. Mirimba ni malo umbe kilula kira wachuno malo nikech an chandugo gi piny owacho maru ok adhi donje. An bane no an be nyaka ng'iya mana kaka an bende. Nadhi arus mar owadwa koro ang' ne nyuora ka onge. Ngene basa bose ketne. Wadhi nyime nyaka Ramogi kowere kod mago mag ng'anyo mare joriemb ndeke koro wadonje weche mag masira mar ndege. Kamoro ni ji makwan gi 19 ripot yango ne wito ngimagi e masira mar ndege mar kambi mar Precision Air mane olwar e nam Lolwe gi e piny Tanzania. Nyaka Ramogi ndege no olwar gi e gweng' ma Bukoba kano chomo piyo e lap mar ndeke ma Bukoba. Chenro mar reso jowuoth ne pod dhi nyime. Okinyi mar chieng' Jumapil, ripot chopo ni ndege moro lwar e nam Lolwe. Ndege manonro mare yango ni mar kambi mar Precision Air. Ndege no marikne ni kod jowuoth e iye no chopo piyo lap mar ndeke ma Bukoba manie piny libamba ma Tanzania. Ripot ma oyulie koni pek Mariamo mane kudho mager kod koth mane chwe gwengego wachore ni ema nokelo masira ne ndege no mane wuok e lap mar ndeke ma Mwanza. E tipo mane oketi e kor mbui, jolupo ne oneka konyo reso ngima jogo mane ni e ndege no ka gitiyo gi yedhi kod tonde. Jariemb ndege no moyangi kaka Buruhani Rubaga wachore ni kod lony riembo ndeke tich mosetiyo kuom higni maromo 20 ka nyawadgi mane gikonyorego moyang kaka Peter Omondi wachore ni kod lony mar higni 12. Jotend piny libamba ma Tanzania Suluhu Hassan kokalo mbui mare matudruok ma Twitter oro ote mag mos kokwayo ganda jo Tanzania mondo bed kod horuok ahinya e kinde ma pod reso jogo manoyudo masira no ka bende omedo lamo bong'o nyakalaga mondo konygi kinde machal kod ma.
Report maoiu ne yango ni ndege no tingo jowuoth 49. Prime Minister ma Tanzania Kassim Majaliwa olero ni chenro mar reso ji pod dhi nyime ka nyaka sani ji ma kwan gi ok tin ne 19 ichich ni owito ngimagi e masirano. Wamedoro ote mag mos kod kuyo anya ne jogo mabendo owito joge kato bende batintie jo ampundire tire ute thieth okone gi changwa piyo. Ino kama na inya. Wasura ne nyime kendo kor wangi mago motendre kod weche mag jiwa rita kuya inya gi sani ka bende weche mawuok kuom Jalop Jatend Piny Kenya ni Jalop Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua kanyakla kod jadolo Philip Anyolo mar Catholic ne oriwore kod apisas magarita kwe nyasi maralam makende mane apisas magarita kwe obago. Gachagua puonya tiche ametimo kod apisas magarita kwe kendo singo ni piny owacho biro miyo gisir makende kagitiyo kanyakla kod utelamo e chwalo kwe. Manaka kimi waler kod jafombo marwa Walter Nyambaga. E karbagala mar joko pere ma Holy Basilica mani chunyba ma Nairobi. Jalop Jatend Piny Rigathi Gachagua kod jodolo bura ochopo yore alam makende mar apisas magarita kwe mapacho kama wuok e bad migepe mopogore opogore. Alam mane hingo jiwo chunje mag apisas magarita kwe e kod keto piny Kenya bedo kod mijingo e kinde mapek okwako piny Kenya. We want on behalf of government to thank you for patriotic and exemplary service to the police force for so many years. We want to thank you. You have really served this country with honor and distinction. You are a senior citizen, and when your time comes, you will be accorded the due dignity and respect that is commensurate to the service you have given to the police service and to the people of Kenya. Pursuing for peace and security in the country is highly appreciated, especially during those times up to now. May God continue holding you with his victorious hand for happy and peaceful days. Ekindeno, apisas magarita kwe mane onyiso chiwruok margi kinde chiwarita ne obolore od lamo kagi paro moko kuom apisas mage mane owito ngimagi e lai mar tich. E kendo jatend migawo mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki osingo kelo lokruok e ka ogolo siem mager ne kweth mag njore. Those who want to test how far we can go, please note that we will not rest until we make sure our mandate is fully fulfilled and this country becomes secure for all of us. And therefore, my urge is for all those who are engaged in wrongdoing to stop it. Jalupo gai maro bila Edward Mbugwa oko ni gibiro timo duto maginyalo mar keto arita kwe kendo timo nondo makare ka ojiwo bila mondo nya kwe kindigi giwegi. Myself, I want to urge you for the rest of the remaining period of this year, what you should do is do the right thing and you do what is good. Rigathi Gachagua kojo Kenya mondo ne piny owacho mar Kenya Kwanza wang' mamuol ni mare ndalo 100 gichano bero lwasi makare ne bad migawo mar obila e kendo reso chumi masani okethore. Don't count the 100 days from the day we were elected, the 9th of August. Start counting from 13th of September when President William Ruto was sworn in. Those days have not expired. They'll expire on the 24th of December. In the next 2 weeks, President William Ruto will unveil a task force to review your terms of service and condition. Jalop Jatend Piny Rigathi Gachagua jiwo apisas magarita kwe mondo nyakwe kindgi giwegi kanyakla kod familia margi. Rigathi okoni mor kachiel kod winjruok nyalo nyae kind apisas go ka kwe nie pacho. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Basilica, Nairobi. Kon mogwadhi nyake kaunti masia kama jaod bura ma ugenya David Ochieng koro wacho ni wuok mare riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance no biro kaluwore gi obadho mano neno riwruogno. Ochieng wacho ni wuon ne oneno ka Azimio la Umoja One Kenya thiro dongruok
mag duond buche mamoko. Ochieng' Oloso kane entiere kar chung'od bura ma Ugenya e kaunti ma Siaya. Ng'anyo kabedo donjo mbele tir. Sirikal obedo maro bimo bino moro. Koso kamano. Mana gi magombo wan ni e kinde igina ng'wen gi wati matek ni koro hospital obedie wadhi bero Urenga ka level 4 hospital Urenga ka. Wadhi kero milioni 100 to wagero ka. Kwasegere to koro governor manyo yien gi lakteche nikech wadhi bero ka theater mondo ber kama ipuonjo nyithindo mag college. Koso kunya paro wan college ma MTC. Mane ki mana awuocho Ruto an. Ano ka kwayo Ruto pesa nikech pesa man goro macham. Gimana akwayo en hospital makanye ma Urenga. Ta kwayo ndirni kilomita 62. Momako Sehai, to dhi Kodongo, to biro Sit, to wok Siranga, to dhi Sega, to wok Sega to dhi Ukwala, au Kwala to dhi Aboke, to dhi Odiado. Wok Odiado luoro kama dhi college ma jopuonj kocha to much ratado. Yani adwan ka oke telo tumasiro en lam lilo Ugenya magimen lam lilo. Igina ng'wen gi kende. Magi mana kwayo wan. Koramo giromo makende mar lalruok ewi chal mar lokruok e kor lwasi ochakore ayanga e piny Misri kama jotend pinje oyuoroe. Jatend piny Kenya William Ruto en achiel kuom jodito ma oyuoro e romono matimore e kinde ma piny ngima ni kod midhiero ma okel kod lokruok chal mar kor lwasi. Romono igeno ni dhi rango weche mag midhiero machalo kech, oro e kind mamoko. E kinde ni maoro ma itudo kod lokruok chal kor lwasi medo kwako gwenge mopogore opogore ahinya e tung' mar Afrika. Romo mar 27 mar riwruok pinje piny mangima mar rakruok kod lokruok chal kor lwasi ma idendo ni COP27 ochakore ayanga e boma ma Sharm el Sheikh e piny Misri. Jotelo mawuok e pinje ma ok tin ne 120 koting'o jatend piny Kenya William Ruto gin e kind welo mamoko 30,000 ma bende oting'o jolony e weche mag kor lwasi ma idhi ng'adi e rieko e wi kaka inyalo ketie tim winjruok manobede romo maket kod mano manotim e boma ma Glasgow e piny Scotland higa mokalo. We now take questions from the floor. Weche ma omi pek e romo ma higani oting'o duoko piny liet mar kor lwasi gi digri 2 kendo kiko idha ma okalo digri 1.5 motelo ni biro mar kembe e piny mangima. Bende dwaro ni mondo jiwo kenge mongirore mar dak kaluwore kod kaka lwasi oselokore gie sani kendo ket mise mag thiro medruok mar lokruok chal mar kor lwasi. Romono bende dwaro mondo med kwan omenda ma iketo e thiro iro mawuok e kembe ma osebedo kanyayo lokruok mar kor lwasi. Romo mar rakruok kod chal mar kor lwasi obiro kaluwore kod midhiero ma osebedo kamako piny mangima kotenre kod lokruok mar chal kor lwasi. Midhiero go ting'o oro kod kech ma osebedo kakwako moko kuom gwenge mopogore opogore e piny mangima, pogruok ma osebedo e kinde ma koth chwe kopim kod ndalo machon, koth ma chwe mokalo kiew kendo kelo aula mapek ma ketho mwandu kendo kelo lal mar ngima oganda, medruok yembe mapek matugore e nam ataro kendo kelo lal mar mwandu kod thoe, kod medruok pie nembe ma chwe daro ji e mier e kind chandruoge mamoko. Kata obedo ni ma en romo mar 30 ma iketo godo chenro mar manyo yadh piny ma lokruok chal kor lwasi koro noro, seyo pod oketne pinje kuom rem nyiso chiwruok madwarore e yore mag omenda e kedo kod midhiero go. Kaluwore ni lokruok chal kor lwasi osebedo sidindi kata bang' keto kenge e rombe mokalo, dwaro nitie mondo piny mangima ng'i yore manyien ma inyalo ti godo e higni 10 mondo thir midhiero ma osebedo ka mero piny mangima. E yo manenore ni moko kuom pinje ma omeo kosebedo ka chiwo sir madwarore, pinje 7 mani kod oteku ma idendo gi dho ngere ni G7 kod 20 ma ng'ao koro sani chano keto kumba koting'o mano mar omenda e rakruok kod midhiero ma ikelo gi chal kor lwasi. Kaluwore kod aguch omenda e piny mangima IMF, pinje madongore dwaro kony mar omenda maromo dola mar Amerika trilion 2.5 eka giyud konyruok. Kata kamano, pinje momeo to koni gin kod pek kaka medruok nengo chiemo kama ino gi keto e jolo ganda gi maloyo keto omenda e rakruok chal kor lwasi ma ineno kamano mothung'o pinje ma pod dongore ahinya to mago mag Afrika. E seche gi ma piny mangima medo jiwo jopinje mondo pidh yien kaka yor kedo kod midhiero mar lokruok chal kor lwasi ahinya e kinde mabiro, midhiero maduong' en yudo omenda ma itiyo godo e rakruok kod midhiero ma osekel kod lokruok mar kor lwasi sani koting'o kech ma okwako pinje mopogore opogore gie thuoloni. George Bati, Ramogi TV.
wang'iyo mago mabiro tenre kod chal mar kor lwasi e pacho ka. Lokruok chal mar kor lwasi osekelo midhiero e yore mopogore opogore. E kaunti ma Kisumu, oganda modak machiegni gi nam Lolwe pod ni kod midhiero bang' pi nam mar Lolwe ne muomore kendo donjo e mier to kod kuonde gi mag ohala. Kaka jafwambo moro ma Kisumu Center leronwa, Mana Center Dhiambo wacho ni chandruok pod ok kwa kanyuolago mane pigno odaro. Noluwore gi koth be ne chwe to pi pong' koro mondo dhi nam ochako riwore gi backflow koro go duogo oko. Mano daro ji modhi oko kabisa. Ei gweng' ma Kasiwindi South ei sub-county Manyando, jodak maheo 80 ne pi odaro igni 4 mokalo kaluwore kod pong' mar nam Lolwe iga ka iga kinde koth. Kasiwindi South te osebedo oko. Ji karibu ji 80 to karibu ji 50 bado iko nje. Gweng'no mane humbe lach kod weche pur gi lupo, pong' mar nam Lolwe kaka achiel kuom lokruok maricho ne lwasi, omiyo sani yore yuto gi mane gigenoe onimo. Area wanie mane pidho Kisumu County. Wan wapura pura to wapidha koma nge fertilizer mwatiyo godo to mano sani koro dinore te. Gikwano lal kod achiedh nade mathoth ka kech bende ogumonegi. Kamochomo kodwa to ka odeko to ubiro winjo ni ji mang'eny oiki ka. Kaka ji odak chandruok. Ka ji otho kaminyalo ikgi koro onge. Gidhi gikwayo kuonde moko to kama gikwayo kuonde ma gikwayogo jogo bok yienegi e yo mayot. Anasedak higni 4 oko ma hika mar 5 koka dak e dalana nikech wach pi. Nikech pi oketi ma ok inyal duogo dalani, onge giminyalo timo maber. Wahinyore makata net suna kayo wa malich na koro udi be mwanyalo doke malong'o. Bende onge udo yiech mwalo ka, onge kaka wakonyre. Magi moko kuom kwayo magin go ne piny owacho. Gikonyowa kata gi mabata par wang'i kamoro ma ng'ato nyalo chwoyo ot moro, koro chal ng'ama odak e dalane ochandre gi nyithinde kaka nyocha ochandore go pile. Gima duong' manyalo konyo ogonwa diet mogige nam mondo geng' pi mabiro chak bika. Kaluwore kod lipot mane ogol kod riwruog piny mangima marango chenro mag rito alwora mong'ere kaka United Nations Environment Program UNEP, kaunti ma Kisumu kod Busia emane midhiero mar pong' nam Lolwe ogoyo matek ka kwan anyuola maromo 22,000 ne odare miechgi. Lipodno bende omedo lero ni ka opogore kod daro ji, midhiero no ne oketho cham e puothe kendo duoko chien yuto mar jolupo ka dho wedhe bora ne pi oimo. Bende e higa mar 2015 jolony ne okoro medruok pi nam Lolwe kaluwore kod koth mang'eny mane okel kod lokruok e kor lwasi. Ka higa mokalo dwe mar 5 pi nam Lolwe ne omedore e piny kod mita 1,137. Kamano ema ng'enye mokalo nyaka ne gima kamano timre e higa mar 1992. Komachielo, jatatije e riwruok matayo chenro mageng'o lokruok maricho ne lwasi e kaunti ma Kisumu, Evans Gichana, oyango ni midhiero mikelo kod lokruok e kor lwasi osemedore gi atamalo modhuro pachoka kendo gin gi chenro mar kedo kode e neno ni jodakgo ma pi ywero piny maru oyudo kony mochwere. The main thing is that what are the coping mechanisms for this climate change? Because the families need to be taken to safer places with some support of the partners. We have been able to come up with the climate change action plan. And this action plan is focused on involving everybody. Gichana omedo ni gin bende gi chenro mar biro riwo jopiny mondo gol pachgi e wi kaka inyal ked kod lokruok maricho ne lwasi. In this act, every ward is supposed to be assisted to come up with what we call climate investments that are community driven, so that the local people can also be able to propose solutions. Lokruok mar kor lwasi kelo ga ne oganda midhiero mopogore opogore ka jodak makakola ombaka osebedo ka kedoga kod pong' mar nam Lolwe gino madaro gi iga ka iga kendo kelo ne gi lal mokalo. Geno gi maduong'
en ni twak machokore kawuono mar piny mangima e piny Misri biro nyago olemo kotenore kod weche lokruok e kor lwasi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County. Haya, mano Millicent Adhiambo kabiro ni koya Nyando nyakorom gajuang mane kaka chal mar kor lwasi osetimo thoth gwenge. Oseduo gwenge manyaka kinde machon ne gik moko ma chal kamagi ne ok otimo. Ni ka jogo wacho ni gin kinde machon gine mane gin dech Kisumo, ne gipuro, gipitho, cham chiek, kata kamano sani koro lokruok ogwenyo paro. Kwa dhimbe nyakorom gajuang jopith rech elony manyasani mano mar fish cage nam lolwe pod ywak ewi midhiero mar tho mar rechgi. Tinende ywak makamano wuok e dho wedhe moko ma ni rachuonyo kata karachuonyo e kar chung'ur bura ma karachuonyo e kaunti ma Homa Bay kama rech mathoth nyotho e yo magalagala. Jafo marwa ma Homa Bay Ali Abich miawaler. E dhawath mobaria kod makamolo tik marach mar pinam kod rech ma otho e kejes okwako alwora no ka jopith rech ma kwan giromo 45 e dho wedhi ariyo go bende kwano lal maduong' bang' rech mane gipidho e kejes go tho te kendo tieko geno margi e pith mar rech. Kejes go manene kod rech 5,000 moro ka moro sani odong' ka rech ma otho lewe wigi kendo jopith odong' ka e wi lal ma giyudo. Kwa bigo miyo ga chiemo gokinyi to ayudo ka rech otho e cages ma Kamolo Beach and Obaria Beach. And en lal maduong' mwayudo kaka jopidh rech chiegni cages 90 gi wiye. Ng'ato ka ng'ato kata japith ka japith noketo rech 5,000 kuom cage. Cage wagi waloso gi 6x6. 6x6 ni ting'o fingerlings 5,000 e igi. 5,000 gi duto gin gi tho. Jopith rech go wacho ni nyaka sani pok ging'eyo kada chido mar pie nam lolwe ma okwako dho wedhe ariyo go kendo golo tik marach ema ne okelo tho mag rech go. Otamo wang'eyo gimonego nwa rech nikech en gima nobwowa ka nobiro dho pito wayudo ka rech otho kamoro amora maonge kech moro man gi rech. Koro en gima omakowa gi wuoro ahinya, ok wang'eyo sos momiyo gima chal kama otimore. Koro kwanyalo yudo kata ka nitie jolony manyalo konyowa to wang'e kaka wanyalo konyore in future. Pitches ma Kamolo ne wan gi jopith dhano 30. Obaria Beach ne wan gi jopith dhano 15. Ei jogi te ne gin gi joma ne gipidho, ei jogi te ne gin gi joma ne tiyo negi. Nikech tijni king'iye ok en tich ma ng'ato achiel tiye. Kama kukuom mine matimo pith mar rech e cage bende ywak ni ne gidonje pith ma kamano to sani koro wach tho mag rech go odwoko gi chien. Ne wan mine manche loko ohala e dho wath Kamolo. To nikech koro nok mar rech nje tin, ne waneno kaka wajoma mine, ne wadhi wakawo loan, ne waketo go keje nam. Ei kejwa no wasekae dichiel. Kewa mar ariyo ema ne wayudo asara maduong' ni. Mok wang'e ni to koro asara maduong' mwayudo ni wadwa konyo nang'o nikech minegi nodhi okawo mana loan. Telo mar dho wedhe nam lolwe wacho ni pith rech e cages ne osedwoko piny tiyo kod kilwa maricho e kind jolupo ka gikoni tho mag rech go okelo lal maduong' e sekta no kod rocho yuto mag ji mathoth ka gidwa ni mondo migepe mag piny owacho okony jopith rech go. Gini odwoko chien mokalo kech wasebedo ka wakedo kod kilwa marach ka wamanyo yore ma jolupo nyalo yudo ma digibed go gi ngima ma iluongo gi dho ngere ni alternative livelihood. To achiel kuom olembe mane ni machiegni pono en golo jolupo e lupa ching mipedho godo rech kidwoko gi pur mar rech. Koro king'iyo okinyi achiel to piny ru tiyudo ka muya te gi luya te ma gisechwero orumo kama ma en achiel kuom weche malit ahinya ma onego kawie okang' gi migawo mowinjore. Lal moyudore ka ok en lal kende ne jopur mar rech. Ng'eni rech gi kowuok ka nitie minewa makawogi machako losogi. Jogi koro onge tich. Rech ni kowuok ir minego jo apiko kawe gi jo transport makawo rech ni mondo mi owuogo otere chirni. Jogi be koro sani ok oyudo tich ka. Omiyo lal mowuok ka endi en lal mo interfere gi the whole value chain.
Apisa mawuok e migawo ma ochung'ne timo nonro e nam Kenya Marine and Fisheries Research Institute KEMFRI mane otimo limbe e dho wedhe ariyogo okoni rechgo ne otho bang' koso muya mar oxygen kaluwore kod chido mar nam Lolwe kendo pod gidhi nyime gi timo nonro mar konyo jopith rechgo. So if they can be removed immediately and then they are processed, say smoked or even treated by sun drying, they can be used because they have not died from poison. This is just that the fish, they suffocated from that sudden change of temperature, change of oxygen in the water. En lal maduong' ma jopith rech e cages mantiere dho wedhe ariyo ma Kamolo kaachiel kod mano ma Obaria oyudo bang' rech mane gipidho e cages madirom 90 tho e yo moro ma pod omako dhogi kod wuoro. Kwayo ma jopith rech gi konego ne migepe mag piny owacho kama oting'o piny owacho mar kaunti kaachiel kod piny owacho mamalo mondo omanye yore mapiyo minyalo konygigo mondo gichak gichung' malo e pith rech ma gisebedo ka gitimo e nam Lolwe. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Purwan mane mago motende kod gigo matimore e nam Lolwe. Obila e kaunti ma Homa Bay osechako timo nonro e wi nek mar jalupo moro ma jahigni 31 manyocha tho bang' tulo muoch e kind jolupo e dho wedhe moko ariyo e kaunti no ka gilaro kiew mar lupo e nam Lolwe. Michael Juma ma en jalupo e dho wath Malela e kar chung'od bura ma Homa Bay Town nyocha tho tich abich bang' jolupo wetene mawuok e dho wath Mandhuru e Suba North monjogi ka giseyogi kuom kelo kata kalo kiew mar lupo. Ringre Juma ne oyudi okinyi ma kawuono gi jolupo wetene. Komanda mar obila e sub county ma Homa Bay Sami Koske oyango wachni kabende oyango midhiero makamano. Joano dhi lupo nyocha koro ne gidhi lupo no ne giromo gi masira mar thaw. Jandhoro nobiro mogo jowa mogwe yiegi molwar e pi. Toke no kanoselwar e pi ne gigogi ma achiel kuomgi ne ginego. Koro ng'ama ginego no kawuono wayudo kane wadhi e menyo. Kana asetieko piko goka to patrol ma Ndhoro biro to gigwewa gi yie ma walokore. To seche man walwar e pi no nwarwako life jackets to koro ne gigowa gi kidi. Koro nochuno walonyo life jacket mondo wayud kaka wanyalo nimo. To kanye mane giluorowa gi injin ka gigowa gi kidi. Sechego kane gisesowa e yiegi nang'isogi ni nitiere ng'at achiel moko ne e yie. To nitiere achiel kuomgi mano biro gi beti to kete ng'uta ka. To ng'at achiel osotole ng'ute. To ng'ise ni kiko tem wacho ni ne wan ji abich. To jok mano ogwewa go ne gin ji 4 gi jakom gi go nowegi e sel Homa Bay. Custom wadhi ot kinyne kwa dok wayudo ni nogolgi. Pod wakinya kasani momiyo nogolgi to ne ginega juma e pi kendo gibeta juma ma juma tho e pi. Wambe ginyowa. Akwa sirikal mar county nigi konywa wanam ka e kambi mondiko nyithindwa kendo ka nam ka me opuonjo godo nyithindwa. Waonge kambi mora mora Homa Bay kama chiegni ma nyithindo nyalo dhi goye kata ma ilam. Wan joma no dhi menyo, jomoko bo dhi manyo nyithindo, moko bo dhi manyo fi magi dhi godo e sikul. Koro gikonywa to ka nam nigi boundary to akwayo sirikal obi osiemno boundary makorwa koni gi masuba kochacha. Koro mugenda ka 30 bang' sadek mar otieno gima mako dhoga bati kare nitiere ga kiewe nam. Ahinya suba pod Homa Bay. Emana wuoro nikech joriembo mag pikipiki kata peng kiseyudo ng'ato igolo Kisumu inyachero igo kata nyaka Migori maonge ng'ama ong'isi ni koro in nunyo be ni riembo mana Kisumu kikikal kata Homa Bay. Ni gachi ni gik mana rongo. Ok winji chwe nyaka Migori. Ok na winjo kuma kiewe ikete nam. Aparo ni kaber to koro ng'i wach ni yo ma ongirore ahinya kendo manyalo tieko thoe machalo kod magi. Magi gin gik manyalo geng'. Ka ok kamano wan joka ng'ato ok winjo bed ka nyiego kata ich lit dang' donjore mamiwa tim gima chal kama. Mana kaka Elda Justus Okumu kanyakla kod Mikache Pastor Elizabeth wacho ni gigoyo mos ahinya kendo gikwayo jolupo manie nam ni giyie gibed gi kwe nikech ji duto te odhi mana dwar onge ng'ama deher mondo chwany ng'ato to rech gi be moko wuok kata Tanzania kata Uganda biro nyaka Kenya. Koro kik winjo bed ni wach mar kiew ni miyo ji negore en gima lit ni joma tindo machal kod mago mane geno pod nitie kuomgi nyalo wito ngimagi yo machal kamano. Bende gitimo mos kaluwore kod ajali kata masira motimore mar ndege gwenge ma Bukoba kama
ji 19 wacho ni owito ngimagi. Nano kanyo ka Otis Nyakwar Nyawade wacho ni embo wuoro accident kata masira motimore e nam Dolwen, wacho ni bende pod omako chuny ji ahinya Bati. Nano ka Calvo Sanchez nitiere Kiambu County wacho ni RAMOGI TV e yo makare. Ka bende Moses Bolo kantiere kod Jwach wacho ni nitiere kodwa Chendo Naftali Okoth. Ne wacho ni nitiere kodwa Benea Odhiambo kantiere Voi go magdwad nam chumbi wacho ni bende nitiere kodwa e chendo ni kendo kete mana ka RAMOGI TV e sechegi. No ka Jona Pidi wacho ni en wach maundu ma jokuoge kwelo Nairobi wacho ni omako dhoge chal ni kit kuo madhi mbele ahinya e boma Bati omedore kendo dhi malo. Aparo ni nitiere samoro nitiere ng'eni wacho ni ng'ama puoyo koth kata ng'ama wacho ka koth ochwe maduong' samoro nitiere ka koth no nolime. Koro samoro nitiere gima noneno ma en bende neno ka dieri nyiso ni maundo omedore e bombe kochiwo ranyisi gi Nairobi. Aneno ka Jared Nyakie japuonj wacho ni moro ahinya gi RAMOGI TV owuoch ka en dala kendo wacho ni piny wangi oro lamo kende ni oro kwako piny mokia kaka inyalo tim. Kaso ka bende aneno ka Mosna Lydia min pilot mar Ndhiwa wacho ni RAMOGI TV kendo weche manyien donjo ne yo makare. Kasto kae bende Lydia gi George walamuru ne piny Tanzania kuom masira ma coach cha kiko chak timre kendo mano jakosege wacho ni utieko ko wacho ni amen. Kasto RAMOGI TV chopo na wabere dala mara Migori ka kendo ler ndi atimo mos na joma wito wedegi e piny Tanzania mana osamba Japan cha kanti Migori. David Onoka bende wacho ni nitiere nya RAMOGI TV nende yo makare kendo en bende wacho ni tiyo mos kuom dagi mano opudhi nam Lolwe go mag Bukoba. Naftali Oko bende wacho ni embe nitiere kaka achiel gi Pastor George kantiere Rodi Kopanyo wacho ni en bende nitiere kodwa chendo ni maro Oimore Nyakwar Juang med dikonwa no otegi mago machuok aria deka uchiel na Onoka bende wantiere mbui RAMOGI TV Facebook nyanyiso apachi kacha nyiswa ni nti parango kutendo gimago mwaikoni otieno makauono. Yeno waka oyue nyako RAMOGI ka wadugo pod wan gi mathoth e weche manyien mag Oimore kikidhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure.
Yedhe mabecho mag thieth nitiere. Tudri kod jolony mag thieth mag jamni mondo olosni chenro mar kago jamni maromre kod rang'iny kata kwan mag pith mari kod lek magi mag pur gi pith. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo adhiya. Very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo ukaw simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora mga jiwang'ero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV. Koro to wamenyo ni mago motendre kod oro, kech kod ngaji mokwako thuth gwenge ma pacho ka. Midhiero mar kech pod medo nyuol achiedh nade mopogore pacho ka. Seche ma jonyuol mamakwa kar chung'od bura Magatundu North, kaunti ma Kiambu koro miyo nyithindgi yedhe mamero ji kama kawigi owil kod wach mar kech. Kaka Wycliffe Okolero jodago wacho ni jonyuol onge nyalo mar yudo chiemo ka nyithindo we sikunde kaluwore kod kech maliyo ma omako gwengego. En olo mapek ma okel kod kech. Jopiny fwadhore ni chiemb kony machalo geno margi magilamo pile ka pile. Ma en gweng' mamakwa kar chung'od bura Magatundu North, masawa mar piny Kenya. Mana kangero kech osedak kod jodak makoni kuom kinde malach. Unasema nini? Hapa sisi tunakufa. Tunafariki. Peter Kimani en jaduong' e gweng' mamakwa. Owacho ni midhiero mar kech osemiyo jonyuol moko miyo nyithindgi koda ka yedhe mamero ji kaka nyasore kod konga kuota kama kawi nyithindgi wil kod penjo chiemo makinde ka kinde. Hata saa ingine watoto wanashindwa na kwenda shule, hata inabidi wapewe kitu kama drugs ama pombe ili wasije kuwa na hamu ya kuitisha chakula. Jaduong' wa aina onge kata teko mar lero gima gikalie kaka jodak. To mana gi muya mare manokno, othathni gilero kaka kech otamo nyithindo chopo kata e sikunde. Ka omedo ni ngimagi kaka jodak nitie mana e lwet Nyasaye. Kama kimungu hamkuta watu wa Kongo hapa. Watoto hapa wengine wanaenda shule tumbo tupu. Wengine wanaanguka huko shuleni kwa ajili ya njaa. Jodak go yaro badgi malach ne kony moro amora machal gi ma ochwal gi Vincent Njenga ma oriwore gi rowere kod osiepe. Kalenda wangi golo ranyisi mar erokamano maduong'. Katika hii sehemu ya Mlima Kenya, haswa sahi wakani mahali niko katika Gatundu North, kuna mbala kubwa. Na naomba serikali hata wakati unashughulikia watu wengine nje katika nje ya inchi, kumbuka watu wako. Haya. Komachielo jodak mawuok e kaunti ma Kitui ne oyudo chiemb kony mane ochwalnegi kaluwore kod oro mokwako kaunti no. Chenro no ne otelie kod jatend migawo mar limbe Penina Malonza mane osingo negi resruok kowuok kuom piny owacho. Hiyo chakula itaweza kufaidi pakuu familia 2880. Tunapo peperusha bendera leo kusema tumepeana hiyo chakula, sakauni zingine zote za Kitui zitaweza kufanikiwa. Hii tu ni alama ya kusema tumepeana katika kaunti yote, lakini ilikuwa ni tukusanyike mahali pamoja. Wycliffe Oko, Ramogi TV.
Koro wadhi nyaka RAMOGI mago motende gi weche mag arita kwe kama jotend siasa gwenge mag Awendo singo tiyo machiegni kod tend arita kwe mar kedo kod rochruok mar arita e gwenge makono. Ripota marwa Mamigori Jojuma miyo waler. Kinde mar dwe achiel ma okalo, ji maromo 4 osewito ngimagi e monj ma itimo kod jonjore, mabende nyaka sani koro pok oyangi e gwenge mag Awendo kawe kod lipot mogol kod obila. Ariyo kuom ji 4 gi mosewito ngimagi gin jotije makambe guniang'no mar Sony. Thoge mathothgi osekelo ng'ur kaachiel kod luoro ka wuok kuom jodak e gwenge mag Awendo. Awendo so far is 4, and these are mostly workers from the Sony. In fact, we are urging the workers of Sony not to fear, because they are now fearing as if they are being targeted. Ageno ni ma otimore nyocha ni emogik onge madhi chako timore kendo. Nitie wach mancha tero e od bura petition nadwaro ni waziri gi joge onyiswa ni to ere gimomiyo inego jowa ka pile pile to onge gima gitime. Kaka okang' mar ng'iyo ma inyalo ber go weche mag arita kwe e gwenge mag Awendo, jotend siasa gwenge mag Awendo ne obedo kod twak kod jotend arita kwe mar ng'iyo kenge ma inyalo tigo e bero weche mag arita kwe. We have a list and we are pursuing them. We are pursuing these people. So our team is out there following up some leads. To poko mak ng'ato kotudore gi thogegi. So wawinjore gi jogi ni nyaka mak jok matimo gigi nikech ng'at ma nego ji Awendo ok apar ni en ng'ama wuok ma oko mar Awendo. Suspect manitiere ma list no nitiere kendo entie ka DCI gibro tiyo kode mondo mi giyud kaka wayudo jok ma thago ji e Awendo ka. Jotend siasa gwenge mag Awendo dwaro mondo bilago ma osebudho e gwengego koro loki. An kaka ng'ama nyo jo Awendo yiero kohero adwa ashwagi ni wachgi mar insecurity aparo ni tho mar bwana monegi ni emogik. Ok wabi yweyo nyaka matimre. Polise mosebedo kama ng'eny wadwa neno ni oloki mondo wabed gi polise moko ng'iyo gi jopiny to biro timo ne jopiny timbe mowinjore kata tich mowinjore ye kanyo. Bende gidwaro ni mondo chenrogo mag kachero be koro ting' malo e sechego mag otieno. Polise ma Awendo wawinjore go ni jo CID ma Awendo nyaka mak jomo osebet katimo gigi matere kot. Police ma bende jo general duties bende nyaka patrol e Awendo malong'o, ok ni patrol ncha ber mana ndalo corona. Tend arita kwe kaachiel kod oganda e gwenge mag Awendo ne owinjore ni koro gidhi tiyo kamoro achiel mar wechego mag arita kwe koro bedo makare e gwenge mag Awendo. Nigi yie ni gik ma wawacho kawuono dhi nyuolonwa olemo machakre juma manyien. Jawendo bedru kung'eyo ni udhi neno gik moko matimore manyiso ni ok waninde tich. We have to take action. And we urge the members of public to come out and give us information concerning these killings that is happening in Awendo. And the people of Awendo must cooperate with security teams to see that we arrest this person. Rochruok mag arita kwe e gwenge mag Awendo koro osekelo luoro kuom jodak makono. Osechuno thothgi mondo koro chung' chenrogi mag nweng'o ma oting'o mago mag ohala mondo koro gidog ot ka piny pok oyuso. Jojuma, RAMOGI TV, Migori. Asura ne Lydia. RAMOGI kwa mbele bati. Motenoregi weche mag tiyo gi yedhe makech mameroji mabende magi timore gimomiyo atemo wuoyo kodi chon kane pok ichako modi som. Ni ikedo gi yedhe gi kinde ma jonyuol mag atunduka miyo nyithindo yedhe makelo mer mondo wigi wil gi chiemo en wach ma lit ahinya. Korikiani be chak gi kanye. Gipuonjo jonyuol mondo we miyo nyithindo chiemo yedhe makech mamero ji koso ibiro migi chiemo mondo mano omigi thuolo mar wero gitimo timne. RAMOGI weche mabende kelo dang'ni mag paro ka bende waneno ni piny Kenya dhi bago romo makende makelo kanyakla pinje mondo mi gilalre wi okenge makedo gi yedhe mamero ji. Romo makamano chakore ayanga tich ariyo e buore Nairobi kendo tend pinje maromo 50 kod